Nyakoram gajuang kamora mora mintiere osechopo kanyo sa abiriyo mar odiochieng' maber chieng' tarik 29 dwe mar abich higa mar 2024. Geno mara ni dhi nyime gi odiochiengi e yo makare. Kokamano wan waseikore ka mar kelo ni weche manyien magwa mag migago. Ka mokwongo wayud thuond weche. Jokanyo mag UDA obago romo motelo ne yiero mag dhi bago tich abich mar jumani. Yuarruok no neno e boma ma Mombasa. E sama jo ohand mogoka na temo rwako mwanduno e boma ma Mombasa. Ka pisa mag kaunti no totamo gidonjo. Piny Kenya oketo omenda maromo dola milion 100 e bengi mar dongruok mar Afrika. Omenda madhi konyo chwalo dongruok e pacho kae. Nyakorom gajuang parni kopogre gi wang jowi nyalo tudri kodwa achiel kachiel e mbui magwa mago ganda. Iyudo wa e mbui mano mar Facebook, X, kanyakla kod mano mar Citizen Digital gi nying mano mar Ramogi TV. Bende nyalo tudri koda e mbui maga gi nying mar Sharon Ong'aw machiegni. Piny Kenya oyango keto milion dola 100 mar piny Amerika e bengi mar pinje Afrika kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Maler mochiw kod jatend piny William Ruto e kinde nyasi mar dhialo higni 60 mar bengino, romo matimore e boma ma Nairobi. Thor wach e romo makawuono en keto okenge kaka inyalo rakruok kod lokruok mano mar chal mar kor lwasi e kinde pinje mag Afrika. We must believe in ourselves for others to believe in us. And we must invest in these institutions for others to invest in them. Kenya has made the decision that over the next 3 years, we are going to invest $100 million in enhancing our shareholding in Africa Development Bank, Afrexim Bank, and Trade Development Bank. We have already made the investment in Africa Exim Bank. I will be discussing with my brother Adesina on our investment in Africa Development Bank because as nations in this continent, we must begin to understand that if others had to believe in our institutions, we must believe in them first as the owners. Nyakorom gajuang kopogre gi mano bende par ni mana kana senyisi nyalo tudri kodwa achiel kachiel abiro bedo ka somo weche makamago kwa dhi nyime gi chenro makama. Kopogre gi mano hami weche motenre kod somo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ogolo chik ne jalup chancellor mano mar mbalariany ma Nairobi kaachiel gi duol matayo mbalariany no mondo ti kanyakla e kelo kwe kendo neno ni somo odhi makare. Machogu moloso e boma ma Nairobi okoni kaka jatend migawo mar somo okomor kod gwandruok mosebedo e mbalariany ma Nairobi kendo nyaka koro telo ariyogo owinjore mar tiyo kanyakla. Okoni en gima osetwagie kendo somo dhi dokie wang'e maonge rochruok moramora. Motelo ne ma duol matayo mbalariany no ne omiyo jalup chancellor Joseph Kiama yueyo ma adundo gino mane okelo pogruok e paro e kind jopuonjre kod moko kuom jotije mag mbalariany no. To hearing more about how we can all now want to give that you think bro you can be able to support us. That is not going to be anymore because we cannot be able to encourage wrangles. We are dealing with the 5 big agenda in the University of Nairobi, and if you were in Serena yesterday, you must have heard what we want to do. We want to be focused. We want to support each other. So we have given very clear instructions that the Vice Chancellor plus the University Council must work together in order to achieve goals and objectives by the University of Nairobi. Kopogre gi mano bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okone gichano ndiko e yo maongirore jopuonj mag JSS ma osebedo ka ng'anyo nyaka ne yaw skunde tam mar 2 e pacho ka. Machogu molose kinde nyasi mar higni 100 mar kuonde tiegruok tego lwedo mag TVETs osekwayo pacho ka okoni midhiero duka kwako somo mag junior secondary gichano tiyo tutho. Girito mar doho jumane.
Mama Chogu koni biro konyogi e kelo winjruok e kindgi kod jopuonj mago mag junior secondary. You are aware that almost 100% of them will be taken over as permanent here. I think they are doing that, and I think there is also the ruling which has come out this week. We will and the implications of the ruling as we make a decision to what is to be done. Also, the Mano hatiri county Manu Makisi kama mabende ongere kaka clinical officers mawuok e suptende mopogore mago mag piny owacho e gwenge mag Nyanza oromo e boma Makisi kendo ng'anyo ka gisundo sirikal mondo owinj ywak margi. No osebedo ka dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 59 maonge olemo moramora mosenyago. Kuna ile ambaye wanatakiwa kupewa ile bima ya afya tosheleshi ambayo pia hawajapewa. Tuko na kaunti 9 ambazo hazina. Watu wetu wakigonjeka tunaendelea kufanya michango kinyume na sheria ya waajiriwa ambayo inasisitiza kwamba mwajiri ndiye aliye na majukumu kwa ajili ya kumpatia yule ambaye ameajiriwa bima ya afya tosheleshi. Wakati tulianza hii tulipewa ahadi ya kuwa tukimaliza miaka ya kwanza ile mitatu tutawekwa pensionable. Lakini baada ya hapo tena wakasema tufanye mwaka mmoja wakiendelea kupanga maneno ya permanent. Umeisha hatujipewa njia ambao manafaa kuelekea. Bado wanataka kutukandamiza na kandarasi ya miaka miwili ambayo tunapata shilingi 50,000 kwa karatasi, lakini yenye unapata yenyewe ni 30,000. Hizi hospitali zote za Kenya hapa Nyanza hizi ni county 6, hakuna kazi inaendelea kwa sababu hakuna operation inafanywa, hakuna kitu chochote kinaendelea pale outpatient, pale kwenye theater hakuna kitu inafanyika kwa sababu hao madaktari ambao wanapeana usingizi ni watu wetu 95%. Na tunasema hata kama wanakimbia wanaenda iti, wanakimbia wanaenda WHO huko Geneva, bado watarudi watatupata. Tunaendelea na huu mgomo wetu taendelea na tubanduki. Nyakoronga juang manong'anyo mago mag lakteche mag kuko mabende timore odiochieng' makawuono e kaunti ma Kisii. Kapod an e kaunti ma Kisii, ywaruok nowuok e od bura ma kaunti ma Kisii. E kinde twak mar thicho oko, jatend migawo mochung' ne weche telo e kaunti ma Kisii, Dr. Ndemo Ongera. MCAs masiro lwedo Ndemo ne odhawo kod jood bura masiro thiche oko tok ka ne gikoso winjore e wi yo makare mar luto ombulu. Odhiambo mar chieng' tich ariyo kata kamano, Ndemo ne otony moko thiche oko tok yudo ombulu 43 masire kod ombulu 42 madwaro mondo ogole e lemono. Gavana ma Kisii Simba Arati ne ochungo e tich jatend migawono kitude gi tiyo marach kod apisi. Kwa Kiingereza tunasema they did not meet the threshold. Kusema kwamba yeye alikuwa na askari wa enforcement anafuata kutoka nyuma, hatukuona kama hiyo. So tumesema waje arudi, governor wafanye kazi pamoja na wafanya kwa ofisi ya governor. Na wakati nilikuwa katika kamati ile ambayo ilikuwa inafanya vetting, Dr. Ndemo ndiye alikuwa the best. Alipata max 91. He's a very brilliant man. So tumemwambia governor kwamba wakati kuna njia zingine. Halafu sababu ya pili, kule msikia nikuambia, sisi kama bunge hatuwezi kuwa kwamba tunaharibu karia za watu ambao wamesoma. Unajua kusoma kama kufika PhD sio kitu rahisi. Nyakoronga juang kowuok e weche matimore kaunti ma Kisii atiri nyaka e kaunti ma Siaya. Riwruok mar joma mine mar El Shaddai Development and Empowerment CBO kata ELDEO dwaro mondo piny owacho mondo duok piny nengo mar taulo mag ria mondo konygi rito ngimagi e yo makare kendo golo negi wichkuot e kinde mag ria. Koloso e kinde nyasi mar dhialo ler odiochieng' ria e kanisa mar ACK Barding e kar chung' od bura ma Lego Usonga.
Jatend chenro mar riwruogno Brian Omondi okelo owacho ni achiel kuom yore mag golo wichkuot ne rowere manyiri en bedo kod twak mahuyanga e weche ria moloyo tiyo gi rowere machuo. Prisco Omondi ma bende tiego rowere e bwo riwruok mar Center for Health Solutions kata mana CHS bende ojiwo joma nyiri mondo orang makare ler mag ria e kinde ma gintiere. An project lead mar Eldeo. Kawuono ni en chieng' mar menstruation day mar joma nyiri, but our gombo kik obed mana mar nyiri kende, nikech nyiri odak kod yowuoyi. Yowuoyi gi be kwamigi jing'o maber, aka nyiri be nya bedo madongo. Koro kawuono ka wadhialo chieng' ma kawuono ni, to dibed gombo na ni obed nyaka mar joma yowuoyi bendo. Koro puonj maduong' momiyo kawuono en ni girito maler e diere magi dhi malo kata diere magi neno rembgi mar dwe ka dwe, kendo gibed ka girito ler, kik gibed gi gigo ma nyalo miyo gi tuoche. Nyakor Mgajwang' piny Kenya osebedo kod lwasi marach mar ohala kaluwore gi medruok mar osuru manobedo bang' keto e tim chik mar omenda mar higa mar 2023 manyaka sani osemedo nengo mar timo ohala kendo duoko chien kwan tije e pacho kae. Ma oyangi gi jatend riwruok mar weg tije mondiko ji tije kata Federation of Kenya Employees Laktar Habil Olaka moloso e romo mar 64 ma ibago higa ka higa mar yango okenge mar riwruogno osegoyo mapod dhi mbele e boma ma Nairobi. Gisenya Kor Mgajwang' watudre gi reporter marwa Lydia Okeyo e yor ong'we yamo mondo mi omi waler mathoth kotenre kod romo makamano. Lydia, kinyalo mana winja, inyalo mana dhi mbele kaluwore gi report mabende luwo odiochieng' ma kawuono. Pero kapano Sharon, achiel kachiel abiro ni kantiere kar mar bura ma Westlands e county ma Nairobi. Iwinjo ka kilero kata kamano yiena mondo anyis jowinjo intiere lokruok motenre kod bura motim kawuono. Sani koro telo manyien mar FKE, mano Federation of Kenyan Employers kata weg jondik ji e tije. Giloko telo margi na thuolo matin bang' kane Dr. Olaka osewuoyo. Sani koro Gilda Hodera ma bende koro dhi kawo telo ni kaka jatenda FKE manyien. Parni ma en miyo mokwongo moseyiere e thuolo matelo makama nyaka ne chak riwruok makama higni 65 mokalo. En okang' maduong' ne jotelo mamine ka koro bende osingo tiyo makare kendo koro singo mondo mi oteg riwruogni kendo ne ni jondik ji e tije bedo kod lwasi makare. Chenro ma kamano ochakore okinyi kendo koro dhi mbele kasto giwende koro imed sub paro kotenre kod mago motenre kod timo ohala. Thuolo machuok mokalo wasebedo kanyo gi twak mano chiw gi wendo maduong' Dr. Julius Kitngetich ma bende ochiwo pache ewi kaka inyal bel lwasi mar ohala. Otemo nyiso jogo ma bende chiwo tije mondo mi ponono ni sirikal oserem chopo dwaro margi maloso lwasi makare mar tich mondo gin bende gitem kunyo yawo margi mar giwegi kaluwore kod mago mosebedo kotenre kod osuru mosebedo malo, kendo onyiso oganda go mondo mi koro tem anena loso piny Kenya gi ywa joket mwandu moya e pinje maoko mana ka pinje machalo Dubai gi Singapore osebedo katimo kuom thuolo mokalo. Bende onyiso dok chien mar piny owacho ikete timo kuom dwaro mosebedo ka iketo kotenre kod dongruok mar piny Kenya. Anyato chiwo ranyisi kotenre gi ni higa ka higa oganda maromo 12 tiyo kod paw ndege mar JKA. Kata kamano ipor dimnegi mondo mi kik gidonje e pacho ka kik gidonje dukni kendo bende kik abed gi thuolo mar ng'iewo kata mwandu mantiere piny Kenya kaluwore ni migawo mar arita kata Ministry of Interior osebedo gi ng'ur ni nyalo bedo ni oganda gi moko nyalo bedo ni oting'o yedhe moko mamero ji. Kata kamano wacho ni chik makama koketi to ibiro neni bende oti gi chik makare mar tiyo mar tiyo kod jogo ma bende nyalo bedo gi paro morochore kopo ni oyaw Kenya ne pinje mamoko. Bende ojiwo oganda jo Kenya bende chiwo tije mondo mi oti kanyakla gi piny owacho kata obedo ni gigolo ywak kotenre kod osuru mimedo e pacho kae. Giwacho ni kuom higa achiel mokalo nyaka ne ket paro mar chik mar omenda mag 2023 timo tich mar
loso mwandu e pacho ka osebedo gi pek mokalo kaluwore kod meto mar osuru manokel kod chik manyienno mar 2023. Iwacho ni bende yomyom mar siling mar piny Kenya kipimo kod dola mar piny Amerka bende osebedo badho maduong' e timo ohala e pacho ka. Ka bende giwacho kanyo ni ma osekelo pek e kelo mwandu e pacho ka, kendo kelo masinde miloso go mwandu manyiso ni gigologi e tije maoko gi nengo mamalo moloyo kata mana ohala bende koro giloso e pacho ka. Sharon, en twak bende pod dhi mbele nyaka sani, omiyo ang' nwanyis jowinjo wakotenre kod ywak ma bende imed gol gi riwruogni ma bende loso ne oganda tije e pacho ka, kata riwruog jochiw tije bende jondik tije mar thoth oganda e pacho kae. Ka bende gimedo dhi mbele gi twak manano yorego ma bende ginyalo tiyo godo eneo ni gibedo kod lwasi makare mar tich, kata obedo ni piny Kenya osebedo ahinya to sirikal osebedo ka tiro wechego mag dongruok ahinya e sekta mar loso tije. Sharon, ka in gi penjo. Erokamano ahinya Lydia Okeyo, wawinji heyo makare. Penjo taonge godo ang'eni wani los ni nyikwa Ramogi Ajwang' wach makamano, report makamano yo mawuyanga e kinde thuolo mabiro. Ne Ramogi Ajwang' mano jafwambo marwa Lydia Okeyo mabed namiyowa ler kotenre kod romo mano mar FKE, mano romo mar riwruok mag weg tije e pacho ka, mabende odiochieng' ma kawuono obago romo makende mabende gidhi godo mbele e boma mano ma Nairobi. Lydia Okeyo biro bedo kamiyowa ler matut e kinde thuolo mabiro. Kopogore gi mano, ng'at achiel owito ngimane ka mwandu makwan ne pok oyangi olal bang' jomaundu ma pok oyango monjo kar ohala mar Jua Kali e boma ma Kisumo. Kaluwore gi joneno, jomaundu go nomonjo kar ohala no otieno mana piny rugodo odiochieng' ma kawuono, kendo nego chuk dar bang'e to ne gituro duka ma gikwalo mwandu ma pok kwan gi oyangi. Johala go koro dak gi luoro kaluwore gi monj ma kinde ka kinde e alwora ma Jua Kali, ka koro gikwayo obila mar mondo mi oru kendo tim nonro mapiyo kendo jiwo weche arita e alwora no. Mzee chalo ja higni 50 gi wiye kanyo 60 ma ondike gi kambi ma iluongo ni Urban Securities, en manyocho ritonwa kae. Be pok otieko kod dwe achiel makata misache pok ochamo. Koro kwa chiew kawuono to wayudo ka jogi ogoye mobete mochodo wiye mowite piny kanyo. Koro wasetemo kaka wan johala, kaka jahala personally aketo askari, but jonjore ohewogi. Wakwayo ni sirikal man gi gik manyalo rito go alwora mondo odonjie. Ka koro sane en inego soja minego ni be onge gimoro, en tij rito gi. Wan be wakwayo mana sirikandwa ni masani wan gone Ruto, wagombo Nyanza koni wasayudo kinege ji moingo. Kuna previous footage yao yenye tumeshare na polisi, maybe hiyo itasaidia kuwatafuta. But apart from hiyo pia Jua Kali as a whole of late, maybe kwa sababu ya vijana wana kazi, kumekuwa na wizi mingi sana, na tunajaribu pia kuambia serikali wa intensify patrol ya sana Jua Kali. Nyakwa Ramogi Ajwang' manodoko wach malit gino marwa ni apedha ibro bedo kitime yo makare gi obila mano mar fwenyo ndach jomaundu mabende nonego chuk dar mano mage gwenge mag Jua Kali e kaunti ma Kisumo. Kapod antiere kaunti ma Kisumo, kuom kinde ywak maka kod kacha ne mienjo bang' ne yaw chiro mano ma Uhuru Market manoger manyien e boma ma Kisumo higni 3 mokalo. Kata kamano sani johala lero ni kuom dweche 8 lokruok osebedo kendo johala sani kwan gi medore e chirono. To kata bedo ni gipuoyo lokruok kod dongruok ma sani nenore e chirono, kwayo to gin go tenre kod bero yore. Pag sani Ramogi Ajwang' adwaro tudra gi Millicent Adhiambo kachiel keti kaunti ma Kisumo mar mondo mi olerne Millicent kinyalo winja mi wako tenre kod report makama. Sharon, achiel kachiel kawuok e kaunti mag Kisumo e lakseche gi an e chiro ma Uhuru Business Complex, chiro ma bende ne oger higni mokalo kendo higa 2022
ayanga mondo mi johala mopogore ma bende ni muke elaka peni kata manigolo mondo mi owe yore bero boma ma Kisumu thuolo mondo giyud kama ginyalo loke makare nowinjo beni donje kendo kanigere chiro makamano nomuonyo omenda maromo milion kendo midwaro ni kaber to ohala maromo 1000 beni nyalo biro donjo kaendi kendo yude kaka ginyalo timo lope kata uso mwandu gi mopogore opogore. Chien kanyo osebedo kwalimogi kendo wang'iyo kaka weche mag ohala nyime kaunti ni kata chironi chien kanyo nitie ywak mopogore ma gichwalo mondo mi otimnegi ne jogo mane osedonjo ka nikech nyaka sani wayudo ni ji duto manigeno kata johala duto manigeno nodonjo e chironi pok odonjo. Ang' ne adhi achiel kachiel mondo mi awuo kod jakom chironi johala mabende loke chironi mosedonjo mondo giler ni to ging'iyo kendo gikane chiro mauru nyaka sani. Bende mane gisebedo ka gichwalo ne ted Kisumu osetimnegi koso oyo ng'ang'na chako diga ma ndiyo ni koro kaka inyalo ng'iyo chiro mani bende kwan mano geno nodonjo kano osedonjo oyo to chieng' yudo chieng' chiro bende nyalo kuonde kod kuonde chopo kaendi yudo doko mondo johala oyud nyalo mocho mano more koso City manager adwoko ne giero mano kamano maduong' kuom miyowa chiro mar Uhuru Market ma kila ng'ato ne opog stall to gima kwayo johala ma Kisumu giwe luor gibed gini gidwa timo ohala nikech siasa osebedo mang'eny jomoko dwa nogo siasa to gin johala be koro dhi odonjo moko timo donjo siasa moko nyal timo ohala to akwayo johala maching' mong'eyo kaka johala mosebedo gi chir modonjo Uhuru Market matiyo to kuom sani expectation mane wan go kuom joma ne onego bed ni donjo Uhuru tin gi ma osodonjo but ji endelea gi gedo ma waneno progress kabisa ma joma tiyo mosoyawo kar tijegi gisebedo ka giyudo nweng'o mok dang' awach ni ng'ato moko yuto ji yuto kata matin oloyo kwecho to dadwok mana erokamano ne jo kaunti gimiwa yot mondo gikelnwa ji joma nomuki mapok oyudo kamoro gibi wabro shirikiana kodgi mondo wane kama de gibede mondo giyud kama ginyalo loko ohala e yo makare waayuru e dho ndara kendo city manager osebedo ka dhaw gi ji ahinya to ok dhaw ni mare city emosodhi malo wasebedo classified e town mamalo iwinjo ka Afrika wane mwawuok e town ma namba 5 koro ang'o miyo mondo wayer town wani mondo wayer uru town kumoyekednwa e chiro mondo watiye uru ji adi mano winjo donj ka to gi sani ji adi mosedonjo ji mano nego bed ni donjo ka ne en karibu ji 3000 but kwa sani approximately ma wan go on about ji 600 wala 700 ji nitie jo mosobiro mosoepo mosoketo mwandu gi e odgi lakini wepe mapok giepo but progress mantie odiochieng' kodiochieng' iyudo ka ng'ato biro stall ne oyweyo stall ne ogoyo shelf ng'ato wiro rangi koro activities to timore kabisa ma an gi yie ni kachop dwe mar 10 to wadhi yudo lokruok maduong' ahinya e Uhuru Market. To bende Uhuru Market osebedo kod chieng' chiro manyalo yangore ne oganda nikech oduoko ni kata Kibuye kod jiche mamoko ni kod chieng' chiro mek. Emomiyo aduoko ni city erokamano kuom kwayo mane jo traders mo Uhuru Market nokwaye aneno kanyo otimo mu gazet manyoso wuok e gazet momiyo wa chieng' chiro mar Uhuru Market en tich abich. Koro wakwayo joma nitie e counties maoko kaka Kalang'o ka Jotoko Odera ka gi joluo duto te man Nyakach man Kisii man Migori wang'iso ni chieng' chiro mar Uhuru Market en obro bedo tich abich koro wantie progress mondo wabro ng'iso effective day ma koro wachako kamili
ung'eyo ni tich abich Uhuru Market. Erokamano ahinya. Machiegni chien kandi be mana dweche 2 mokadho ne wan kod ywaruok anyalo kete kamano e kind jochiro ma bende nowinjo bed ni biro kaka moting'o Nyamlori, Garissa kaachiel kod mamoko. Ne giwacho ni chal ka gima thuolo kata stonde onge yie kama ginyalo donje, kendo wachgi nodhi ahinya mondo chopo nyaka e nyim doho. Kaka achiel kuom jatelo maka kata kamiti mar chiro ni inyalo wacho ng'eyo wach. An adwoko erokamano kuom penjo mipenjo. Gi nyinga en Joshua Nyango Nyamoya, an security mar chiro ni. Kwayo mar jo Nyamlori gi jo Garissa Lodge already gin joma nosebiro kama nogedo maber, kendo most of them gin gi ute ka makata gin gi wegi ging'eyo. Akwayo gi duol mamuol, ng'amo magi ot onge, gin gi wegi gi jipanga mondo gibi gichak loko e utegi mane gigero. Nitie joma ni pok otemo ng'wa, joma ni pok ogedo, mane pok otieko. Wakwayo gi mondo gibi kuondegi go pod ni nono, gibi mondo ging'igi ka nitiere oger ode mondo otimie ohala. Ne jo Garissa Lodge, already jo Garissa Lodge bende nitie kuonde mane wasetengo negi kama already ne giwacho ni gidhi omo material. Pok giomo material gi kuonde mang'eny ne gisegero udi ni ka gibi gidonji mondo gilokie. Wan ok waneyo rach moro ma ng'ato dwang' security ma Uhuru Market, ok wane tabu moro amora e Uhuru Market. Wach ma ng'ato dang' wach ni ringo oko no magi udi no to pok obiro, dak obiro mondo ket mwandu ne mondo wach ni kama adhi ket mwandu na cha onge ka koro wach weche ma giwacho. Erokamano ahinya. Machiegni kaka jaloko ohala ma iye ka inyalo leronwa ni chien kacha nwago mbaka nunyisa ni e chiro ni nudonje, lakini weche mag ler ne onge, choche, inyalo wacho ng'o sani nitie lokruok ma kamago to uso chalo nade? Mokwongo agoni erokamano. Gi nyinga en Catherine Apio Nyambuga, ada wuoyo korka sekta mar hotel. Chien kucho nwaywak ahinya nikech ler ne onge, pi ne onge maber, customers ne onge, lakini gi seche makamagi wan wadhi mbele gi tich, kendo tich ok dhi marach ahinya kaka chon mbele ni kucho chien kucho chono wan gi shida, ibiro gi chiemo, itedo, iketa keta kanyo, chuni ting'o chiemo idogo ot. Sani watemo, customers biro, nitie ji mang'eny moseng'e ni wantie Uhuru Market ka. Joma pod wacho ni Uhuru Market ok ti, ok ang'e ni gintie Kisumo mane, lakini Uhuru Market tiyo, otende mano Uhuru Market tiyo te, kendo gitiyo maber. Kendo customers oseng'e ni wantie ka biro chiemo. Machiegni Erokamano ahinya. Nyinga iluongo ni Scholastica Alwach, jo Kisumo ng'eya kaka Scobet. Antie Uhuru Market ka. Uhuru Market tiyo maber. Joma wacho ni Uhuru Market ok ti, kata sani ka nwadhi e hotel bar sector ji opong' di chiemo. Jomoko ma pok obiro, jo hotel wetena, awuoyo kaka ja hotel, an assistant chair mar hotel mar Uhuru Market ka. Bi uru mondo wati mondo telo bed, mondo Uhuru Market obed gimoro. Kok kamano to erokamano. Mana mapiyo kwa tieko. Erokamano. An jakom jalot mo Uhuru Market, kendo jo gik moko matindo tindo, kothe matindo tindo. Akwa jowetena no Uhuru Market ka, bi uru mondo wati uru, gimoro amora nitiere maber, customers be donjo. Kidwaro kienyeji bi Uhuru Market, kidwaro cereals bi Uhuru Market, bi inegi wang'i to parking bende wan go, gimoro amora iko sambamba. Akwayo jo ohala duto mwanda swehra manie ndara maringo koni gi jo county government, bi uru mondo walok uru. Chieng' moro bro chopo, chieng' mibro yuaga ng'eto ko mibro dhiye onge. Kore momiyo bi gi sani ti choma tir, ane jakom jo chiemo matindo tindo jalot, bi mondo wawuo waket wiwa kamoro achiel. Bi chieng' tich abich en chier chiro Uhuru Market. Erokamano. Erokamano mana mogik mapiyo. Erokamano. An iluongo ni Ezekiel, atimo ohala Uhuru Market. To gima anda wacho ne jo Kisumu, Uhuru Market en chiro manyien, ok ochal ka Kibuye mane ji owuok king'isogi ni loso mondo eka giduogi. Koro ji nosadok Kibuye. Uhuru Market en chiro manyien. Gima kendo damed akwayo county government ni kik giluor pango town. Gipang town nikech wadwaro ni mtokni mag matatu obed ni nya drop ji along Nyerere Road kar kae. Mano wang'ayo ma gibo konyogo Uhuru Market mondo wabed gi customer seche duto te, ka bende jo matatu sector beringe wang'ayoni. Mogik tawacho ni ng'ata ma dwaro biro Uhuru Market orwaki, nikech kar kae en mana tich, to tich ne mwatiyo. Wadwoko ni county erokamano gi city manager e twich ma gisatiyo Kisumu ka.
Erokamano ahinya. Mana kamano, mana kaka isewinjo kaka johala giwacho ni kata obedo ni chien kanyo ne giywago dayo ni Uhuru Market ohala nok dhi maber kendo nitiere gigo mabende pod ne giremo to nyaka sani giyango ni Tend County osechwalo negi gigo mane gikwayo kendo gima gikwayo en mana ni johala mapok odonjo owe siasa gima kaka ginyalo chopo kaendi mondo mi gitimo ohala. Tend County bende kwayo ni kaber sama gipango boma to gineni weche mag matatu gikelo moko e aluora kata paya manyerere mondo mi okony johala mabende ni kaendi gi jowuoth manyalo kelo uso kata loko mondo mi ober yore mag uloko hala e chiro niendi. Ka okamago mago weche mabende pod wanyonore kaendi wamedo luonu achiel kachiel mondo wang'e ni to kopogore kod mago magisewacho go mathoth mabende pod pondo mawanyalo kolo gin mage kotenore kod dongruok kata dhi nyime mar kar loko kata chiro ma Uhuru Market. Sharon kionge penjo mora mora taduoko ni e studio mondo dhime kod weche wamedo chopo na mesa mar keweche. Sharon and Kwami. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makare johala go loso kabende gijiwo jowetegi mar mondo mi oriwre kodgi e chiro mano ma Uhuru. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Na kuom gajwang' hanno ka kinde oseringo dakika 30 tok saa 7 mano mar odiechieng'. Ne nyalo tudri kodwa kokadho e yor mbui. Kapok ka yo mokwongo ano moko kuom ote mabendi sebedo kioro. Alex Ongoya iwacho ni chenro mar migago chopo ni yo makare. Kumu Junior iwacho ni winjo makare kintiere Masiro Ramunde. Kopogre gi mano Fibio Lielo in beda neni iwacho neno akintiere gwenge mago mag Ngomongo. Steven Nyagilo ineno Ramogi TV weche manyien mag migago chopo ni yo makare kintiere Sudan. Rafiki Wadli Gala in beda iwacho ni semolo kaka pile gi joweteni mano moriwo Owele ja Mercedes, Freddy Makotieno, Adhiambo Nyasako, kanyakla kod Dani mong'ere kaka Christine Dande. Yena mar mun miaka yo matinya korom gajwang' pod waiko ni mathoth e weche mago manyien mago mag migago. Waka yo matena. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gocho mar paro en keto maino e fwenyo matut kaka ng'ato winjo. Gik mokaloe kod kata mana kaka otimore. Magi timo gi thoro mar neno ni oyud lokruok makare. Malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Nyakwa Ramogi
Ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakwarom gajwang dakika en 34 tok saa 7 mar odiechieng' machiegni wadhi nyime gi weche magwa manyien mag migago. Jodak e gweng' ma Konyakombe Obuolo e kaunti ma Kisumu koro dak gi luoro kod kihondko kaluwore gi nok e weche mag arita kwe magwacho ni biro kaluwore gi onge mar stima kuom kinde moheo juma mangima. Jodak go lero kaka giyudo lal kinde ka kinde kokalo e kuo kaka tagige stima kaka mita, weyni kod mwandu mamoko bende gikwalo. Gikwano kod okalal magiyudo kaluwore gi kethruok mag chiemo, chanjo mag jamni kod kata yedhe kaluwore gi stima mosebedo kalal kinde ka kinde. Kakoro kuom thuolo mar juma mangima pok gilielo teche maggi. Giyuak ne pisas magarita e alworano kaachiel gi tend loch gwenge magwacho ni nigi samuoyo mar timo apedha kaka dwarore. Kendo seyo kambi mar keyo teko stima kuom kawo kinde kapok owinjo ywakgi kata midhiero magikale. Wayudo ka wan gi sida mang'eny kendo koro wayudo ka gik malal ng'eny nikech mudho nitie, jokuoge wuotho otieno ginego ji. Koro waywak ni jokenya pa oduognwa sitima nikech wayudo ka wechni moko ng'adi nyaka area mar Obuolo ka makoro sitima wan ok wanyal yudo. Wan gi shida gi jokenya Power nikech kong'ad weyni go stima budho kok oduogo. Sani wan matek nikech jokuoge wuotho, piny be rach, idwa ni nyathi osom kaka nyathi nyatimo mwako onge jokenya Power relax. Chief Makaboling ok nyal golo kata jogene gi wuothe gweng' gi ng'ena ng'atimore e gweng' to gweng' chal nade. Chief gi jaduong' gweng' maka onego kawatua. Lal mar sitima miyo jokuoge ng'eny makata sani okwalwa mwalo kombe ka waonge gi kwe. Okwel saa 8, okwal mabati 30, matres 2, maginja 6, chomi bete, sende. Kopogore gi manya Nyakwarom Gajwang' atiri nyaka e kaunti mano ma Garissa kama kaluwore gi pio ula mosekelo midhiero e boma ma Garissa. Thoth rowere manyiri modak e kuonde jot oseyudo pek mar chopo skul kaluwore kod onge mag taulo mag ria. Gino ma bende osekelo negi wich kuot. Kane gilose kinde dhialo nyasi mar ler e kinde ria. Riwruok makedo ne ratich joma nyiri mong'ere kaka Women Education for Health and Development momedo ng'ere kaka WOHED owacho ni jonyuol koso tich tok masira mar pio ula mobedo semonoge yudo omenda mago mag nyiewo taulo mag ria ne nyithindgi manyiri. Gikone kuonde jot go nyithindo manyiri yude wich kuot matamogi bedo gi nyadhi kaluwore kod onge mag taulo mag ria. Wasichana wetu walikuwa wanakosa pesa kununua hii always ya kuvaa juu hakuna pesa, watu ni wengi, pesa zimepotea. Ilikuwa tunachomaka makaa, tunapata pesa kununulia. Kitambo tumerudi hapo ajili ya maji, hakuna mahali ya kuchoma makaa. Tumekuja kujumuika na wasichana ili tuwaelezee yale changamoto ambazo jinsi ambavyo wangekabidhiana na changamoto ambazo wanazipata wakati wa hedhi. Na wasichana wengi wamekuwa wakiathirika ikija maneno ya hedhi. Wengine wanakosa kwenda shule kwa sababu wamekuja kwa hii hali saizi ambayo watu wanaishi pamoja na kila mtu ako crowded kwa hii camp, na msichana anashindwa kupata nafasi ya kwenda kujielezea ama hata hapati hiyo sanitary pads. So tumewafikishia hapa some few sanitary pads waje wajisaidie naye. Pia tukiwafunza hali ya kudispose kwa sababu saizi hatuko mahali kuna machoo karibu. Nyakwarom Gajwang' kopogore gi mano, chenro mar kamiti mar od bura makao pach jopiny ewi paro mar chik mar omenda ma higani odonjo odiochienge mar 2 odiochieng' ma kawuono.
Riwruoge okinde mong'ere kaka Law Society of Kenya KPMG gin moko kuom jokanyo ma kawuono chiwo pachgi ewi paro mar chikno. Gisani wawinjane madhi mbele. This week from last week, you know for sure that we have been burning midnight oil so that we deliver a budget that is serving the people of Kenya in the best way it should. From Monday, we've been holding multiple meetings every day. And these meetings have been there because we needed to meet all the representatives of all the government ministries, departments, and agencies, which we call MDAs. And then there is a lot of consultation that is also involved in the budget making process. And it is the same actually that we overstayed when we couldn't hold the presser at the right time. We've been here up to most of the time late at night. We've been with most of you here. And therefore, again, it is a process that demands to do what we are doing. Now, I just wanted us to spend just a few minutes to appraise Kenyans on what we've been doing, because in terms of the economy, the process we've been carrying from Monday accounts for most of them what shapes the economy. In terms of policy, because allocation of money is also policy, because it signals where the country is going and therefore the reason why the country is investing in those critical areas. The budget we are making is unprecedented in many ways. One, as you know, the precursor of budget making process starts with the budget policy statement, which sets the ceilings for which the MDAs have to constrain their spending. So budget policy statement is the one that then gives the path for the estimates, which we, in other words, we call the budget. We were with you just across here when we were doing the budget policy statement, and the figure that we approved was 4.18 trillion Kenya shillings. And I'm saying these figures because they are important, and they are part of the reason why we thought it is important we call you here so that we also communicate to Kenyans about it. So out of the 4.18 trillion shillings, something happened that has not been done in recorded history. That the figures that are read under budget policy statement are higher than the figures that we consider under estimates. Many times budgets are read which are higher than the budget policy statement because of the need to spend more. But this time, because of what we are doing in terms of fiscal consolidation, the estimates we are considering now are amounting to 3.914 trillion, meaning there is a cut of 273 billion from the budget policy statement level to the current estimates level. We are therefore downgrading our appetite to spend by 270 billion Kenya shillings. What that means is that we have relooked at our revenue projections, but more primarily, the deficit. Many times we make a budget, and all the time actually, there is usually the element of the budget. The reason I'm saying that is because now, if you look at the current fiscal framework of the budget we are talking about today, we have the projection of ordinary revenue of around 2.9 trillion. And then there is appropriations in aid of around 441 billion shillings. Then grants of around 51 billion. Then there is a deficit. That deficit is part of also
one of the issues we'd want to communicate is that the reason why we downgraded the budget in terms of expenditure is because we also want to rationalize the amount of money we are anticipating to borrow as a country. At the budget policy statement level, the country was looking forward into borrowing around 700 billion Kenya shillings. Now, in this budget policy in these estimates, we have brought down that deficit to around 514 billion Kenya shillings. So we have cut on the money we are expecting to borrow. Under this consideration of this budget, we are also considering the lowest in many years deficit to GDP ratio that is coming in to fill the budget of just 2.9%. As you know, last year, but one, it was almost 7%, because every time we continue to spend less, to borrow less. Consequently then, we have also increased the amount of money we are putting into payments of interest rates. There is an expenditure in the budget called Consolidated Fund Services, which accounts for the payment of interest rates and also pensions. We have also enhanced that to close to 1.3 trillion Kenya shillings, and Kenya will be spending 1.08 trillion Kenya shillings into payments of interest rates for our loans, what we call in Kizungu Mingi financial obligations. They are loans we are paying for, which were taken, of course, earlier. So we'll be spending 1.08 trillion into paying interest rates. Maybe the only sunshine in that is that most of it, of us, around 750 billion, will be interest rates to Kenyans, which is domestic, and the rest will be to foreign obligations. We'll be spending around 200 billion also into pensions, that is CFS. Now, I want now to go to specific areas which we thought is very good that we clarified, because we have also seen those issues being of great concern to Kenyans. One, I want to assure the people of Kenya that the Budget and Appropriations Committee, in consultation with the entire Parliament led by the Department for Education, and in consultation with the Executive, there is an issue that has been of very great concern to Kenyans about school feeding program. And I want to assure Kenyans that you have already considered so far monies that will be going into NACONEC to advance the cause of school-going children in areas that they need support in terms of food. And therefore, school feeding program is there. We have provided for the money, and it will continue uninterrupted. In the first phase, we will be proposing around 3 billion Kenya shillings into the fund, as also we look at the strengthening its supply chains, so that we continue also to enhance that budget. So school feeding program is there, we have provided for it. Secondly, there are many of our brothers and sisters who are currently under internship in our JSS and other areas within the education sector. I also want to clarify and make it very clear that the Budget and Appropriations Committee, again consulting with the relevant departments and education department in Parliament, that we have provided resources for the confirmation of JSS interns into permanent and pensionable terms. We do this because they have already done a great job so far. Of course, with very little pay, it is only fair that we treat our brothers and sisters who are current interns in a manner that they have also treated our country with a lot of respect. And that is why we thought it is important that we consider the monies for the JSS teachers. The other thing in the education sector,
will be making amendments on the proposal that was submitted by the National Treasury, because you have also seen some gaps. But before I come to the gaps, it is also important, because I want to be very brief, also other members can see something. Maybe the other thing before I come to the enhancement that we are going to do. This process has been running concurrently. 3 very important processes. The supplementary estimates for 23-24 financial year, and the full year estimates consideration for the year 24-25. There is also another very critical process. When we are appropriating money, we also consider that Kenya has devolved counties or devolved units, and therefore we also run concurrent with how much money is going to the counties, especially vertically, so that we also appropriate how much money is coming into the national government. And that process is enhanced through a process or a document called the Division of Revenue Bill. There has been conflicting figures proposed by various agencies, and I also want to make it very clear today that we have been able to hold mediation process. We concluded yesterday, and this committee, the president, and all the other agencies involved, including the County of Governors, led by Governor Anne Waiguru, the Senate, we have come to a conclusion that we all must support devolution. And in that respect, we have done major changes in the Division of Revenue Bill, and therefore we have added the equitable share from the previous 375 billion Kenya shillings into the current figure, which will be proposing for approval, that the equitable share in Kenya in the year 24-25 will now be 400.1 billion Kenya shillings. This is unprecedented. That figure has never come close to that, and it goes into showing that we are walking the talk in the support of devolution. We have devolved the equitable share of 400 billion, which means more services into the healthcare, more resources into agriculture, more resources into ECD, more resources into water distribution, and all the other devolved functions. And we'll continue doing more. We are doing more in the additional allocation to our counties, which are conditional, which we are also giving over 45 billion Kenya shillings in that regard. Maybe I want to also say this so that I give others an opportunity. The proposal before us from the National Treasury has been 3.14 trillion. This committee, after looking at the gaps that we needed to bridge, will be deciding on adding some extra monies into our expenditure. And it's important that we communicate this to Kenyans, because some of the areas we saw, especially school feeding program, needs more resources, can't wait. And therefore this committee also thought it is important we add more money into that. We'll be adding more money into our universities for help. That is one, because all that money also finds its way to the universities. We'll be adding more money into infrastructure in our universities, which majority have stalled. We'll be adding more money into DUC model, maybe around 5 billion shillings, so that the first years who will be reporting in September will also have resources waiting for them. We'll also be proposing additional resources into the seed money of some of the funds we created through the new what is replacing NHIF. SHIF will be proposing additional resources into the seed funds for those. If you read that law, we are creating new entities. They need to be capitalized. We'll be adding more than 25 billion Kenya shillings into healthcare, so that we make
universal health care accessible to all Kenyans. All this we are doing because we thought it is important we budget for these monies now, other than later, because we need Kenyans to enjoy this utility as soon as possible. Otherwise, I want to thank you very much. The other thing I want to close with, we have done something that is also very exciting. Electricity is no longer a luxury in Kenya. It is also Nyakwaram gajuang mano kano ndindi nyoro mabende loso kotendre kod committee mano mar od bura mabende odiochieng' makawuono kao pach jokanyo mano mar kotendre kod paro mar chik mar omenda mabende odiochieng' makawuono donjo e odiochienge mano mar ariyo. Wakayo matin haduogi mathoth. Are you ready to turn your Skizzer into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, shh. I'm trying to catch up on single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa.